Tim mar Harambee Stars ochopo e boma mar Doha, Qatar, kama gidhi bedo gi tugo mar osiepe kindgi kod Qatar kiny mana tich ang'wen. Jatugo mar gor men Austin Odhiambo en achiel kuom jotugo ma owe chien e dakika mogik gi kocha Engine Firat. Bang' gocho gi Iraq, Stars dhi duogo e pacho kaendi kama gidhi rade gi South Sudan e tugo machielo mar osiep bende. Good till now. The only problem we had is that most of the foreign-based players came today. So still also Johnson, Omova and Ayub didn't train with us, so we didn't make any training with a full squad. So we will have only tomorrow in Qatar one training because the weather conditions are very tough there.